Akwara mogi geno mara ni otino mari teri makare arwakini machiegni mar yudo weche manyien mago imorera mogi TV odhiambo makawuono kama wan kod mathoth ahinya ma waiko ni tinendeni magi oting'o manyo jakom manyien mar duol mochung' ne weche mag yiero kod kiewo e pacho ka IEBC ma kawuono nodonjo odiechienge mar ariyo ka ji medo dadhogi jogo mosenyiso dwaro mar bedo jakom mar IEBC. Kopogore kod mano, ute thieth ma itayo e bwo kanisa jokopere bende koro koni dipo ka gichungo chenro magi kaluwore kod gope magi bando kuwuok e okumba machon mar NHIF ma gikoni sirikal pok omiyogi. Nyakwaromogi wan kod weche ma otenore kod chal mar piny Kenya e yore uchumi kama jatend migawo mochung' ne weche mag omenda John Mbadi koni piny Kenya ni kama tek. Tok mago kende wan kod weche mathoth kaka kawuono ng'eni tich ariyo chenro mar ng'e gwengewa bende nika. To mokwongo wayud thund weche. If they don't pay, there will be a shutdown, and you will know that the church, as it were, it has a bigger percentage of medical services. Tendo siptende ma itayo kod jokopere obwogo chungo chenro magi bang' sirikal rem chulo gope ma ibandho okumba mar NHIF. If we can just reduce our appetite for stealing, we say consciously, if you are stealing 1,000, reduce it to 500. Migawo mar omenda ywak ni Kenya medo donjo kama dinye budget kaluwore gi okang' mar pinje maoko chungo kony mane gikelo e pacho ka. No biro mapek gi polo to gi pay. Nyaka sani akoso kata kama ninde gi nyithindo gi sirikal ambo mondo konya. En lal ne jogweng' ma Central Kochia Homa Bay bang' koth kod yamo mapek kelo nigi midhiero. Sisi tumeamkia tu tukapata polisi wameama. Tumefunga kazi 6:30 kwa sababu hakukuwa na usalama. Tesendo bila Mariandira e kaunti ma Kirinyago lor nikech gowi mar ot maromo siling milion 2. Nakoromogi jaloko mare luongo ni Belinda Phillips. Par ni nyandiko na nambari 360 Facebook en Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en @Ramogi TV KE. Machiegni nyinga en George Bati. Archbishop mar kanisa jokopere Diocese ma Nairobi Philip Anyolo owacho ni ute thieth manitie bwo kanisa no biro chungo chenro magi ka sirikal orem chulo gope e bwo okumba machon mar NHIF. Kolose boma mathika jadolo no lero ni kaka kanisa onge ber malich magi yudo e tayo chenro mag thieth ka ok mana konyo jotuo kod sirikal e ting' mar neno ni ngima jo Kenya obedo kare. Simfrus Okinda yawno weche manyien mago imore gi ripodni. Maradek higani jatend piny William Ruto nogolo chik mondo migawo mar thieth ochak chulo gope mag ute thieth e bwo okumba machon mar NHIF. Nyaka sani nenore ni gope makamagi pok otiek chul kaluwore kod ote mar jatend pinyno. Archbishop mar Diocese mar jokopere Philip Anyolo koro bono ni ute thieth mag jokopere ibiro lor poni gope mag NHIF ok ochul mapiyo. If they don't pay, there will be a shutdown, and you will know that the church, as it were, it has a bigger percentage of medical services to help the government and to help the people of Kenya in matters health as such. Anyolo lero ni onge ber moro amora magi yude ta ute thieth makamago mak mana temo reso ngima oganda kod konyo sirikali tije. It's not the payments that they get in the government that they get, and it's not any advantage that the government has out of the taxes and the revenues that they get that we have. So we depend on that, our relationship and how we encourage people. Jadolo no mane loso thika e od thieth mar Mary Help kama ne giyange bad od thieth no mar mine kod nyithindo lero ni sani ute thieth magi ni kamarach kaluwore kod nok mar omenda mar berogi. We give services, but also we need to improve on those services. So it is very important that we also are listened to, and we are working together in cooperation with this Ministry of Health and also the government as such. Because in doing this, and I'm very much convinced, in having fewer people in the hospitals, you're having fewer people in prisons, you are developing the economy. Sirikal nyaka sani ni kod gowi mar bilion 6.8 mar ute thieth mag kanisa e bwo okumba machon mar NHIF. Simfrus Okinda, Ramogi TV.
Komedo dhi nyime mana gi weche mabende otenore kod mautucho odiechieng' ma kawuono ni chenro mag dayo dho jolar lemo mar jakom IEBC ne odhi nyime kawuono ka put manono jogo kata piedho jogo medo diro penjo mag pimo ratil mar jok molap dhogi ndong' ne komno. E kindeno bende jadolo mar kanisa jokopere Philip Anyolo wacho ni jal ma idhi mi lemono nyaka duok geno mar oganda jo Kenya masani kod adier gi duol mar IEBC. Walter Nyambaga miyo mathoth. Oganda jo Kenya pod nyiso rang'iny mar rembedo kod chir kod duol mar IEBC kaluwore kod kaka IEBC okosechopo geno mag jo Kenya e wi tayo yiero ma pacho ka. Kokalo kuom jadolo Philip Anyolo moloso thike kaunti ma Kiambu owacho ni dwaro nitiere mar mondo mi aput mochuogo IEBC oket duol mabiro duogo chir kod geno mar jo Kenya kuom duol mar IEBC kalore kod gik mosetimore e wi yiero ma pacho ka. The trust is built into the Kenyans, things will work well. The most difficult thing I think now is that IEBC up to now is not trusted. It's not trusted. So whoever comes in must build that trust between IEBC and the parties and as well as the people who are going to vote. Ma wacho kawuono ka chenro mar dayo dho jok malaro kom lemo mar duol mar IEBC ne odonjo odiechienge mar ariyo e kama putno mamanyo jakom IEBC ne odiyo ji 4. Odiyo mane en jatatije yor kojole duol matayo doho Kai Kisinja ma opimne muya kod penjo e wi buche mag mibadhi mane duol mar EACC ne onono kendo chwalo ne ODPP kendo chope godo e doho e wi mibadhi mag nyiepo. EACC recommended for prosecution was also your name. Maybe you give us a little background on what had transpired, and in the same time, this position you are seeking requires confidence in the public. So when there were issues or investigations touching on one of the courts that had not been constructed, the investigating agencies heard about it and moved into the institution. Fortunately, there was pure miscommunication because that particular court had been constructed. The correct information was given to them, and eventually that claim was dropped. And I have given the ruling and supplied the ruling, which clearly says that. So that is what happened. Jacob Ngwele, benedhoge omoke nyima pudno, e kaidwa ni mondo ler mibadhi mane omiene kinde mane en jagoro mar county ma Nairobi, e kama mibadhi monywando nyaka rem chudo ne jotije mag county ma Nairobi ne odhienyne. What does that tell us, given the job that you want to take, which is a political office? Wouldn't one insinuate that if you became IEBC chair, you'd use your political skills? Political management skill did not mean I'm a politician. I meant that I've been a political manager of politicians. I have to put the issue into context. What I said is that there was a court case, and afterwards, my political, I can call the leadership, I don't want to name names here, but whoever had the desire to hold us out of office devised another scheme. And that scheme was basically to question how my transition from parliament to the county assembly, how it happened. Jima moko mane liet mar dwaro kom jakom mar IEBC ochwer kuomge. Onyando Erastus Edhekon kod Joyce Mudivo mitudo kod weche mag bedo kod rem nyiso chia bidhruok e kama luya ne ochotnegi e nyim komitino. Chieng' Tich Adek, Lilian Wanjiku, Robert Takumu, Gisol Simiyu bende biro bedo rindi maliet ka idayo dhoge. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyako Ramogi, jatend migao mar omenda John Badi onyiso luoro ni piny Kenya nyalo donjo kama tek bang' pinje ma ok ochungo kony ma gisebedo ka gichwalo ne piny Kenya. Oyango pek mar gope mane piny Kenya okawo e kinde machon ma sani okelo pek ne uchumi. Kabendo yango ni en kinde ma piny Kenya owinjo chak dwaro yore mag tayo chenro mage owuon. Lydia Okeyo miyo mathoth. Piny Kenya koro nyalo biro yudre kama tek e kinde mabiro kaluwore gi okang' ma jatend piny Amerka Donald Trump nokawo mar chungo kony ma osebed ka ichiwo ne piny Kenya.
ma en kaluwore gi jatend migawo mar omenda John Mbadi. World's largest economy has clearly indicated to us that they are not interested anymore in supporting some of the activities or some of the services that you used to support in this country. It must worry us. If we can just reduce our appetite for stealing, we say consciously, if you are stealing 1,000, reduce it to 500. Mbadi oyango ni kata mana pinje mamoko ma osebedo ka chiwo sir wachore ni biro chungo sir ma kamago e kinde mabiro. Anyato riwruok mar European Union ma ochich ni biro tero omenda gi e lweny ma Ukraine gi Russia kendo weyo Kenya gi pinje mamoko ma onge kod kony. I am even sure that the European Union will also not have any spare dollars or shillings or euros or whatever currency to give us. Why? Because the moment the US cuts aid and support to Ukraine, we are sure the European Union is going to divert resources to that war. And we will be left looking inward. Oyango ni gope manokaw gi piny Kenya kinde mokalo sani koro kelo midhiero kaluwore ni gin gope mapek machuno mondo mi piny Kenya nyaka chul. Kuom ranyisi, piny China kod gope mamoko. It is the worst period for this country in terms of debt repayment. This country has never been where we are today. And allow me just to demonstrate to you that that is the reality that we must confront. We made decisions some time back to take certain loans, and those loans, unfortunately, have just reached the peak. We have a total of 5.09 trillion debts, external debts. Out of that amount, only 2.83 trillion is in multilateral loans, which are concessionary, which are cheap, which have longer period of repayment. And then we have 1.09 trillion Kenya shillings in terms of bilaterals, out of which the Chinese loan is 665 billion shillings. And these Chinese loans will be cleared between now and 2029. Because a lot of it was taken in 2019. Mbadi molo sero mano kelo kanyakla jokanye sekta mar chike kod ratire keto kenge manyien ma kedo gi mibadhi oywago chal marach mar piny Kenya ma wacho ni pok no timore nyaka nene. Akoro geno mare en ni piny Kenya biro yudo yore mag tao chenro mag yor omenda manyaka koro yudre e pacho kae. I want us to fight this corruption so that I can get some more money to help run this economy. All Kenyans must come out to say no to corruption. All of us. Lydia Okeo, Ramogi TV. Bede migepe machiwo ratiro ne oganda jo Kenya kotelnegi kod ogai mar doho Martha Koome. Wacho ni mibadhi osemono oganda yudo ratiro margi e doho ma pachoka. Giyango mae kinde maduol makelo kanyakla kendo jiwo bede migepe matayo chenro mag chiwo ratiro ne jopiny. The National Council on Administration Justice ne oyawo ayanga chenro mar keto kenge manyien mag kedo gi mibadhi e pachoka. Otino Daniel nigi ler. Roma okelo kanyakla jokanye sekta mar chike to kod ratiro. Oyawo ayanga chenro mar keto kenge manyien mar kedo kod mibadhi. Ogai mar doho ma pachoka Martha Koome oyango ni mibadhi osebedo badho enono ni oganda oyudo ratich gi doho ma pachoka. Okoni doho ma pachoka oikore mar tiyo kanyakla gi bad migepe mamoko ka moting'o duol makedo gi mibadhi pachoka EACC kod duol mang'we maling'ling NIS mondo mi okonye timo nonro mapiyo lweny mar kedo gi mibadhi pachoka. So I have long held the firm belief that the cancer of corruption can only be effectively addressed through a coordinated interagency approach. And as I sat here with all the actors in the justice sector, I felt very encouraged because this is the only way we can succeed in the fight against corruption. Ogai mar jomin buche, Renson Ngoga, kwayo piny owacho kokalo e migawo mar omenda, omiyo medgi omenda mag ndiko jomin bura moromo, omiyo konygi e tieko buche e samo winjore. As a prosecution office, we must be adequately staffed with dedicated staff to handle corruption matters. This therefore requires additional budgetary allocation for the office to hire additional prosecutors who will be trained to specialize in anti-corruption
matters. Korka kore, jatend riwruogno mar okinde ma pacho ka LSK, Faith Odhiambo, wacho ni kaka buche mag mibadhi medo budho e doho e kaka oganda jo Kenya medo bedo maonge gi yie gi doho ma pacho ka. I must raise that as we talk about these principles, the question is, what are different institutions doing to uphold these values that we talk so passionately about? In our different institutions, we must question ourselves because the leaders we see today are by virtue of our failures to strengthen our institutions to be able to uphold Article 10 principles in our constitution. Okenge gi manyien mag kedo koda mibadhi e bede migepe machiwo ratiro ne jopiny koro chiwo geno manyien e lweny mar kedo koda mibadhi poni oketgi e tim. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi nyime nyaka Ramogi kamoro ni manen jatend migao e pacho ka Rafael Tuju ochola yanga ng'ur mare e wi joyal buche mag do maduong' mogik kod duol ma ochung' ne tije mag joyal buche JSC ka okoni gitiyo marach gi teko margi. Tuju yango ni okawo okang' mar chwalo neno mage matudo joyal buche abich mag do mamalo mogik kod ketho mar tiyo marach kod apisi kaachiel kod weche mag mibadhi ni mar onge kod adier ni duol mar JSC nyalo winjo ng'ur makamano. Tuju bende okwedo weche matudo dwaro mare mar nono joyal buche abich go kod weche mag siasa ka olero ni bura mare otudore gi kaka joyal buche go ne otayo bura manodonjonego bengi mar East African Development Bank e wi hola mar bilion 1.2. Joyal buche ma Tuju dwaro ni mondo timnegi nonro oting'o Justice Mohamed Ibrahim, Smokin Wanjala, Philomena Mwilu, William Ouko kod Njoki Ndung'u. Some Supreme Court judges have written to the Chief Justice as I wait for her reply. It was important that I share some of the issues of ethical violations and possible corruption matters involved in this case to the relevant authority, which is the EACC. Nonro yango ni risasi manyo nego jago manyinge Amos Langat ma nek mare tudo gi jarit jachiwache lo kar jot mar jatend piny. Kanonro mar bero ma otim e ringre jago no e kar kano ringre ma Chiromo e buore Nairobi nyiso maler kaka risasi nyo nege. Langat yangore ni nyo ochiel gi risasi nyade berio gi jago manyinge Mohamed Yusuf Keinan. Apisa mag IPOA bende ochopo e kar bero no kendo chako nonro margi. Familia mare medo nyiso lit kaluwore gi midhiero kod tho mar wuodgi manyo monji bang' gwang'ruok bedo e kinde gachejno e seche mag tugo mar pool. Tumeiona mchama wetu amepigwa risasi ya kifua, imepasua roho. Hata tumeiona tu tunalia. Kuna mpango ya kupeleka tu nyumbani mtu wetu amekufa hivyo. Mungu tu atusaidie, naomba msaada kama sasa hii mwili yetu ifike nyumbani. Nyumbani ni mbali. Alikuwa amepigwa risasi tumbo kadhaa. Mimi mwenyewe nilihesabu ni kama around 7 hivi. So ndio tumeshuhudia pia leo. Ile kitu naomba tu serikali tusaidie. Amos ni kijana mdogo, ameoa juzi, akona mtoto mdogo sana, hata hajui nini inaendelea. So tunaomba tu usaidizi kwa familia. Kama rafiki pia ndasisitiza tusaidiwe Amos apate haki yake. Achiji adek manyomaki ka itudo kod goyo miyo ni otamore bolo lo e liend jaode kaunti ma Nyamira koro choledo. Achijego ochole remand kuom ndalo abeyo e kinde manonro dhi nyime. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango lero, miyo no manyinge oyang kaka Melen Mogaka bende ne chopo e nyim obila mag okwach kich kama ofulo e nyinge ji 10 ma otudo gi monj mare. E nonro masani omako mach bang' monj manyocha omonjego gi anyuond jaode mosenindo kuom tamore bolo lo e liend jaode no, Melen Mogaka ne ochopo e log tich mar okwach kich
kama ochiwo listi mar achije mamoko 10 ka opogore gi 3 ma obila osemako. Anyuola mar Melen bende omako chung' motegno ni obila nyaka jiw nonro ewi monj manyocha otimne nyargino. Mmoja wao ni ndugu ya my ex-husband anaitwa Oginda. He was the one mwenye alinigonga mpaka nikanyang'anywa simu juu alikuwa anaambia mwenye alikuwa anaitwa Matiangi mnyang'anye hiyo simu juu ako na simu ya ndugu yangu. Mwingine ni my uncle. Wote walinichapa. So au kuna wawili wenye nimeidentify. Kuna mmoja mwenye alikuwa innocent, hata alikuwa mgonjwa anaitwa Moi. Nimewa-request tu wamrelease huyo. Kuna group ya watu karibu 10 wenye nimewaandikisha chini na nataka polisi wakiweza waleta mbele ya hapa ndeza furahia sana. 2 ndio wako hapa na bado 8 hawajaletwa. Na ile kitu mimi nahitaji kama msasi, mimi nataka msichana apate kitu tunaita justice kulingana na vile sheria inasema na yara ambao msichana yangu alitendewa. Nikiwa ni mmoja wao ambao nilikuwa nimewapatia msichana, na mimi nikasema ya kwamba wacha msichana afanye nini, aenda ashike bwana yake, nikampatia watoto. Sasa ile kitu nilistajabu ni ile ya kwamba hata marehemu peke yake hawakumpatia heshima. Iwiwacho nogo achije adek ochwale doho manyamira ka achije go magin Lameko Soro majahigni 27, Robert Pokea Sarudi majahigni 43 kachiel kod Bismarck Ondiek Sarudi majahigni 40 ne ok osomnegi ketho bang' obila kwayo thuolo mar ndalo 7 mar timo nonro matut. Achije go biro bedo e rumand kuom ndalo 7. I have noted the contents thereof, balancing the need for adequate time for investigation in this sensitive matter and the right of the respondents not to be held beyond the stipulated period. I direct that the respondents be held in custody for 7 days. Should the IO require more time, you are at liberty to make that application before the duty court on 1st of April 2025. Afisa ambaye alipewa kufanya hii kesi alifanya makosa kwa sababu alienda kwa boma akashika wale wenye wako kwa boma. Lakini sisi wote tunajua wakati wa mazishi watu ukusanyika pamoja na ukuja kufanya mazishi. Sasa wakati wa ile mazishi kuna watu ambao hawakuwa wa hiyo boma. Migao mamenyo chenro makichwech bende oseyo monjno manyocha otimne Melene gweng' ma Mongorisi kaunti Manyamira ka jagoro mongirore migao no Anwa Ng'ombe oseyo jogo matiyo marach gi kido kod timbe mag dhoudi e nyayo lwenje makichwech. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Dakika en 21 bang' saa 3 weche manyien mag oimore dhi e yweyo mokwongo nyakoro mogero kamano kumiero Ramogi TV. Eneno ka Auki Deboka ntiere Ulanda wacho ni jo IBC kiero to gipare kaka ne otimore kinde mokalo. Luongo nying moko kuom jogo manotiyo e thuolo mar yiero mokalo. Owino Janabi kantiro yani Masai wacho ni raia ema winjo matek jotelo berberi uchumi makoro mbadi lando ni wan ema ohinyowa. Batu imore yaneno news kantire Karenka mosna osiepa mina chieng kentire Ndhiwa kaka pile manilungni Benta Charles erokamana inya kumkete Ramogi TV e odhiambo makawuono. Kasto Hezron network wacho ni chendo kono Bwaja. Okay, paro ni wachno wabiro ng'iyo ni mapiyo mondo bed makare. Anno ka indika bende oganda medo ndiko ka gimedo nyisa kaka piny chalo. Piny tek nyaka ni obila yawa otek kare ano ilungani na man kantiri Naivasha mawacho kama nani ni makara ahinya sana e Ramogi TV Kenya mkago ka kod Mr. Shemo Chupe mar piny owacho Mixed Secondary School Bon Junga kod Ken Okoth lero gi MP mare mak Nyamita ma autisting oganyo mar Rapogiro kamano mosna Bon Junga ka en tire gwenge mag Rapogi kanyo ero kamana ahinya. Ganeno ka Urbati otek manade nyako bila rento tamo chulo piny dhi kodwa kanye Zado Kurgotoi openjo kamano ni obila koro dare od mancha ne giketo kaka tesendgi nikech rento tamo gi chulo. Ano tek okin kende miywago ywak pesa kata obila be ywaga. Baba Papa udwa ng'apala ka bondo wacho ni na makare ahinya budget Kenya tek mbadi koro ywak ne corruption weche tek tweta. Erokamano kuom kete ka. Neno ka Jadolo Christopher Malela urige Masumbi wacho ni bati Ramogi neno maler kendo weche donjonwa maleo kabisa. Gi wach momako dhoga en ni ere kaka tesendo bila ma en kar sirikal pesa mar rent nyalo tamo chulo.
madargi awuoro mane kaka piny en. Erokamano in bende. Kalikulo pakruoth Yesu, Ramogi TV neno maler maratari, amor kod Ramogi TV. Jowetene walamuru matek kendo piny mondo wadog mana kuom Nyasaye. Jo Kenya ole mano Evangelist Dan Wuodo Moya kawuok Mombasa County ema wacho kamano. Erokamano ahinya. Wayakaw yweyo moro mapiyo piyo ka daken 23 bang' sa 3 mar otieno. Kaduogo to weche manyien mag oimore pod dhi nyime. Kik idhi mabor. Mar Ramogi TV. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375. 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746. 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Matich matek manadeni. Nanunua dawa nikidhani itamaliza nyasi na makwekwe. Sasa ona hii. Nyasi imemea hata kusina mahindi. Ni shida gani hii? Baby question tonight. Kwa jirani mbona inameremeta? Acha nikomuuliza. Anatumia nini jamii? Wajiro, ile dawa tulinunua iligonga dipo. Wanambodi. Samba yako inameremeta na yangu imechakaa ndugu yangu. Ulitumia nini? Sikoropa. Ati kolopa. Kolopa 300 OD huangamiza kwekwe na aina zote za nyasi kwenye shamba la mahindi kwa kiwango kidogo tu cha mililita 100 kwenye bomba la lita 20. Kolopa 300 OD humaliza kabisa kwekwe na nyasi sugu. Gonga ndipo msimu huu. Tumia Kolopa, a product of Osho Chemical Industries Limited. Yakayuda biro bingima. Yuinyori. Gala gala Yesu igala gala mina igala gala. Yesu igala gala. Yesu igala gala baba igala gala mina igala gala. Yesu igala gala. Yesu. Opako Yesu dutote. Aminonga ni Evelyn Mudoka. Mondo miyu igala gala kaka skiza tunmari. This time 860*416# Ramogi TV and odds Marjo Wendutote. Shalom. En crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok, yo mayot. En kod a lot of protein. Mama. Dana, mama rat. Machini kendo nyakora Mogi bang' wuok yweyo dhi nyime gi weche manyien. Kamano ni riwruok mar jopuonj KUPPET onyono piny ni jopuonj mag junior secondary gin jokanyo maggi kendo onge ng'at mora mora mochunogi gidonjo e KUPPET. Kaluwore kod jagoro ma kojolo mar KUPPET Moses Nturima, jopuonj mag JSS osomo e rang'iny mamalo kendo ok owinjo bed ni penjogi gimomiyo gidonjo e KUPPET. Judith Omondi leronwa. Juma machielo kendo kod ywarruok machielo e kind riwruoge ariyo mag jopuonj. Kaka wuono en laro jopuonj mag junior secondary. Chung' mar KUPPET en ni kaluwore gi rang'iny mar somo mar jopuonj mag junior secondary. Gin jokanyo mar KUPPET kendo koko ma giwinjo e wi riwruok ma owinjo jopuonj go riwrego ok owinjo bedi. There has been a lot of misconception out there that JSS teachers have been forced to join KUPPET. I want to be very clear that JSS teachers belong to KUPPET because by appointment they are post-primary teachers, and the Constitution of Kenya recognizes 3 categories of schools. One is a pre-primary, another one is primary, and another one is secondary.
So when they are called junior secondary, whether they are domiciled in primary or secondary, they are members of the post-primary institutions. Jagoro mako jolo mar riwruok mar Kuppet Moses Ntrima mane twako jofwambo e boma ma Nairobi yango ni gikelo kanyakla jopuonj go duto e counties duto ma pachoka. Jopuonj go mabende ne ochopo e log tich mar Kuppet oywak ma okalo wi koko ma kinde ka kinde ma wuok kindgi kod jopuonj madongo mag skunde primar ka gikoni owinjo ka ondamo mager ne jopuonj go. Teachers being harassed. One in Nyamira, you covered it, was beaten by the head teacher. Another one in Turkana was beaten by the head teacher. We have a case also which we have received here in Nairobi of verbal abuse. But if any of our teachers make a mistake, there are rules and guidelines to correct them. Physical violence or verbal violence is not an option. So we have brought that to the attention of the national leadership, and we trust and we believe that those issues shall be solved. Odiochieng' ma kawuono gikalo e chike manyien mag Kuppet ma owinjo chak tich dwe mar achiel higa manyien, kendo jopuonj mag junior secondary ogolo paro ma owinjo timnegi e lokruoge e katiba no. We have agreed on the creations that we have introduced. The constitution is now registered by the Registrar of Trade Unions. And as per the transition, it will take effect on 21st January 2026. The JSS teachers will be allowed to vie in any position, any of the 14 positions, all the positions. So the rumors that were going around that we shall only be allowed to vie for one position are null and void. All JSS teachers are free to vie for any position. Out of the 14, any position. Ma biro e kinde mamoko kuom jokanyo mag Kuppet to ni kod to e pend chike moko ahinya to mamulo mine kod jopuonj man kod ng'ol ma opogore opogore. Judith Omondi, Ramogi TV. Familia maromo 17 manyo yamo mapek kod koth oketho utegi e lokesen ma Central Kochia e Irangwe County ma Homa Bay ywago midhiero masane okwakogi. Kaka jafumbo marwa ma Homa Bay Alia Beach lero, thoth familia go sani onge kama ginyalo dakie ka moko kuomgi koro chuno mondo many resruok kuom wedegi. Chwe kod auka yamo mager oweyo ka familia madirom 17 odong' maonge kama ginyalo chwe wigi bang' ka utegi mag dak yamo ne owalo tade wigi e gwenge mopogore mantie Central Kochia e kanchudu bura mar Angwe. Yiende madongo mane yamo muko odong' ka oliero kendo ma nyiso pek mane auka yamo no birogo ka odni mawegi osebedo ka ojote ne owuore kod mwandu te iye bang' ka yien maduong' mane nitie to kod ni ruombore piny ma obanjo odni kod mwandu te iye ka familia mane oyudo masira bende ywak ni mwandu gi te mag udi ne okethore kinde no. Wadhi e chiro koro kwaduogo to wayudo ka gino otimore koro jaduong' emane wabede nyaka gi sani koro waseyudo ot mwadwa dhiye. Gik mane ot kato nokethore mang'eny koro kaka wadhi chako onge. Nyoro biro gi auka matek modhi gi witata nyaka sani akoso kata kama ninde gi nyithindo gi. Sirikal ambo mondo konya. An oda nana kama kaka dwa chako gi nyithindo bende akia. An gi nyathi mathin ma jedweche 2 to kendo an gi nyithindo 7 be madhi sikul. Chuora notho asa sirikal mondo konya aonge gi ot. Familia go mane utegi okethore wacho ni koth mapek mane ochwe gi auka yamo mager e gweng'no ne okelo negi buok maduong' ka thothgi nyaka sani pod okwamo maonge kama ginyalo jote bang' ka yamo ne osewalo utegi ka moko to koro chuno mondo many kunde jot ir wedegi. Nobiro mapek gi polo to gi pei ago mana tap ot oting'o ma ot ewe mane dwa ma ot ne chwer be apenjora kera ta ang'o. Polo mel makalo kala dot kama to wuok ba dirisa kadhi oko. Koro yamo tiyo ka nyaka miechewa nyaka oda madala mar abich rombe be mano yamo nopudho noringo dhigo. Koro yamo ni notiyo gweng'wa ka notiyo kamora mora marach. Bende kanise moko adek e alworano yamo ne owalo wigi e kinde masirano ka jotenanga ma Central Kochia kwayo bad migawo mochung'ne midhiero mabiro apoya sirikand kaunti kaachiel kod migepe mamoko mondo yorese familia go. Kanisa mara nogore piny kendo yamo nokawo mabati mowalo te manoringogo mobolo kamachielo. Kogigi moro sa 10 otieno to wall achiel nonindo piny te.
Koro onge gimoro amora madongo kombe na nyaka mana ne kanisa no turte. An chiliel chwora no tho no weya gi ot mar kanisa. Koro nyithi rombe mag kanisa kata kama ginyalo donje sani onge. Total of udi 17 modakie mane yamo waro. Kendo moko gigo piny. Ka achiel kod kanisni 3 bende mane yamo waro wigi te. Koro wakwayo ni well wishers katiel kod sirikal itiere disaster fund manyalo konyo jowagi nikech gionge udi mag most of them are widows. Gionge kata kuma gidhi gidagie. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Ogero ni oganda go biro yudo konyruok kendo wuok e midhiero makoro kelnegi kod yamo mapek manyomanre gi koth e kinde ma nyogi kale midhiero no. Wadhi nyime. Ted County ma Kisumu ogolo siem ne jokuny kuoyo kod maram mayangore ni sani ketho alwora e gwenge makono. Sirikal ma Kisumu chiwo ranyisi mag kuonde ma itime kunyo mag kuoyo kod maram e tok chik kaka Dhenyo Hills manitiere Kapuonja, Kanyakwar, Kajulu, Nyakach, Bakoromo e kind gwenge mamoko. Gavana kama Kisumu Anyang' Nyong'o wacho ni joma nie sekta mar gedo nyaka koro luw chike mag alwora kendo kik giketh alwora ma gikunye. Omedo ni sirikal mamalo kod mar kaunti ma Kisumu kokalo kuom migawo mar mwandu manie bwolo biro tiyo kanyakla kod jogo moyud ka ketho alwora ibiro kawnegi okang' mager mar chik. Ni joma gero udi kata maloko ohala mar uso ni joma gero udi kite kata lowo ma gigedogo kunyo kitegi kata loni adharani timiyogi pesa to gilos kama gikethono. Mani iluongo gi Kisungu ni environmental degradation. Ketho alwora mar piny to adharani nikech iniyude pesa to koro jomoko to thagre. Wagolo chik kawuono kaka county government ma Kisumu ni kapok ikunyo kiyi ni yudo uso kamoro ni ng'ato gedogo nyaka wamiyi rusa. Mwanyisi kaka itime to kisetime to kaka iumo kanyo bende. Kowuok Kisumu nyaka Ramogi wang'iyo ne matimore gwenge ma Kirinyaga kama tesend obila ma Riandira mayudore e kar chung'ur bura ma Mwea West olor kendo obila mowuok e tesendno ogol kaluwore gi gowi mar ot ma siling $2 million mapok ochul. Chenro mar lor tesend obila no obiro apoya kendo kelo penjo mathoth kowuok kuom jodak makono ka koro giywago rochruok mar arita manyalo neno e gwengego. Obila go pok oyang kama odhiye bang' ka wuon odno nyoka okang' mar loronegi oko nikech apisgi gowi otamo chulo. Jana kitu saa 8 tuliona rodi za Kenya Police zikakuja zikaanza kubeba polisi wenye walikuwa hapa kwetu. Sasa saa hii kutoka jana tumefunga kazi 6:30 kwa sababu hakukuwa na usalama. Hali walikuwa wanakaa kwa nyumba ya mtu binafsi. So kuna tetesi kwamba hao watu wanataka kulipa pesa zao. Sasa juu hawawezi jidipia ikawabidi watoki. Hapo mbeleni kulikuwa na wizi sana. Maboma, mabiashara zilikuwa pia zinavunjwa. Sasa tuko na hofu. Kama ni nyumba, kama kulivyo nyumba iko na kesi ya rent, wasaidiwe kulipa. Tumekaa na kwa muda zaidi ya miaka 5 na tumekaa na njia mzuri kwa sababu walikuwa wanatupea service mzuri ya kutulinda. Kila mtu kwa Kenya ako na haki yake. Mwenye nyumba ako na haki ya kulipwa kodi ya nyumba yake. Na hata polisi nao pia wale wanaofanya kazi pia nao wanatakiwa walipwe. Na sisi wenyeji na sisi tunatakiwa haki yetu ni security. Nakoro mokikoro adonjo e gwengewa. Bende ing'eyo sigand gweng' ma iluongo ni Sagam mayudore Gem e kaunti ma Siaya. E chenro mar ng'e gwengewa ma kawuono warango sigand nying mar Sagam kaka ne ochakore kod gima jopiny wacho e wi nying mar Sagam. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo kaka ing'eyo en gweng' Lima chopo gwenge mag Sagam. Wawinjane ni to sigana ni chalo nade.
Nyakwara Mogi Ajwang' machiegni kendo e tielo machielo e chenoni mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Kisumu, ofuyo ma obiro piyo e kaunti ma Siaya e gweng' ma ong'ere ni Sagam mayudore e game. Nyakwara Mogi, ka winjo kama iluongo ni Sagam, ang'o mabiro e pachi? Machiegni e ng'eyo nonro mar gweng' Masagam. Mana kaka pile Nyakwara Mogi, we wachaka nena kod paro mopogore e wi gino ma jogweng' lieko koteno kod nonro mar gweng'ni Masagam. Kane dhano amwalo ne gin jolang'o mane idhiro ka dhi mbele kane gichopo ka ne giyudo mwache ne gidhiro mwache ko nyaka malo kucha. Koro ka nitie mwache moko manodong' mane gin jo Kasagam. Koro Kasagam ne gin mwama no dhir mod nyaka Kisumu. Koro area ni koro ne gidong' mugiluonge ni Sagam. Skul umiyo obedo mojegni en Sagam. Ne wadwaro skul miluongo ni Sagam. Ae ne wapo kanulos gi jodongo ma jodongo noyie ni skul mondo kel ka mondo uluong ni Sagam center, yani kama ji ng'enyie, kama ninyalo yude ga ji mang'eny. Sagam ne gin mwa. To wan kaka jokojuodhi tipo kane wadonjo ka to gisudo gidhi mbele to nying gi yagi mane okendo nyiwa nodong' ka ba nying Masagam pod odong' ka nyaka chiel kawuono. We koro wawinja nena adieri moteno kod kuku mar wach e wi kaka nying gweng'ni Masagam ne obiro kendo kaka gweng'ni ne ochakore. Kanonyuala ne abet gi kwerena, kwarwa monyuolo wuonwa en Noah Maseno. Aye kwarwa machielo mawadgi bende nodong' Maseno kucha. Koro kanobiro kata ka piny lach, koro nodok bokawo wadgi miluongo no Diembo kelo ka, niluonge ni Mbola. Nokelo Diembo ka nochako dok, chako kawo wadgi machielo iluongo no Riago, chako kelo ka. Koro ne gichako ni koro jigamre, koro igame, koro ka niluongo ni Ogam Michura. Koro Ogam no dhi Ogam ka jogi nosepong'o ka mang'eny, koro luonge ni Sagam. Koro kibiro kata skul ka, wan gi Sagam Secondary, wan gi Sagam Primary. Kisudo mwalo kacha, wan gi Sagam Community Hospital. Kibiro ka, wan gi Sagam Dairy. Gweng'ni Masagam, humbe ong'ere kod timbe kata weche mage. Chon kabisa, kane ne wawuok kata ka wadhi kata budho kuonde moko, to dongo go ne racha ahinya e runge korwok. Koro ne kinyiso ng'ato ni jo Sagam biro ka, tineno ka ji koro tanga jo Sagam gin jok ma coach. Tinde sani wanana jo Sagam madhano ma kawaida. Orwako welo, be kumodhi tirwako maber. Area ni wan gi jomosomo kaka namba achiel wan gi Professor Kamarogo, the late Rodrigo Manduli, man en the first Miss Kenya without makeup. Gweng' ka bende wan gi Dr. Akuku men surgeon, malo ka bende wan gi Buka Ngesa, men chairman mar Communist Party of Kenya, men engineer, wan gi engineer Rogo, wan gi Ambrose Rachier, men chairman mar Goro, and then he is a lawyer. Koro gweng' noting'o ji mang'eny. Sagam gweng' noting'o dhudi mang'eny. Nitiere jok moko ma timbe gi galagala, nitie jok moko ma be timbe gi beyo. Yani gi joma ohero panga. Kendo ogo buk marwa maberno emomiyo ng'ewa. Mane gima duong' ma ji ong'ewa go. Dalawa ka ok ba e kidi. Kata kiba kidi sani inyalo go kata iwinji engineer. Professor ni ka wakinde to koro go thagala nika. We koro wawinja nena ni gin dongruoge mage ma gweng' Masagam osenyuolo e ngima jodak maluorani. Gonyuola ka en bungu. To mbele kanyo matin wuodwa Otieno Rachier nogero shopping center moro malo kamiluongo ni Simbi. Kosegero Simbi no, to koro ji obiro mang'eny niwach noketo duka maduong' manego gik moko ni piny. Omiyo yawa moko be nodak Nairobi noparo koro gibi invest dala. Omiyo nyinge ka nomedore gi chakruok mar gima Otieno Rachier ogero. Ma wiyi ok nyal wilgo ni oganda wa ma sombgi ni malo gi nokelo pesa makonyo jopiny. Mano yawo bengi ka mar Saga. Mane miyo jogweng' pesa to giting're malo. Osuptende nohiga machiegni. Professor Kamarogo nokelo Sagam Hospital ka, ma bende ose thrive this area. My development mang'eny matimre gweng'ni is because of the Sagam Hospital. Wan gi Mindhine Polytechnic malo ka. Wan gi dispensary. Kama ose yawunwa ka, sitima wan go, pi wan go kanyocho yaw manyien. Koro en center maduong'. Skunde ne tin but sani gimedre. Nikech ka wanyalo paro ka Sagam ochaki ne skul moro ni Marinyo ne onge, but Marinyo sani nitie. Wan gi Rembe
mago skunde momedre e tok kane Sagam giri ne gin skunde machon. Sagam sekondari ne onge ga. Mano nobiro. To wan nyaka gi market within Sagam. Wan kod hospital maber man gi mortuary, the first modern mortuary. Nobiro Sagam ka. Kata obedo ni jogweng' malura ni kwano dongruoge achiel ariyo adek, rem mage magweng' ma Sagam pod ni godo makokele alwora ni to dongruok bro dhi nyime kaka owinjore. Wan gi mon kama becho mongo ohala. To waonge chiro waseywak ni county. Wach county magoro wacho ni chiegni kodwa. Omanye kamoro koger noa kata kamoro miloke. To ngera sanga no wacho na gero moro rabuor ni corona. Ok waneno nyaka sani. Magi mwago e nduru odiochieng' gotieno. To wang'en Nyasaye wuok nyaka laga wuon polo ni biro yawo chieng' bono gere. Ka ginyalo develop Mindhine Polytechnic mondo bed full polytechnic, nyalo ting'o malo uchumi magweng' nikech most of the students bobiro kanyo mabodoro accommodation, jogweng' bobedo ka uso gigi kanyo mang'eny kanyo. And then gima kendo wakwayo maber, nitie pi mar Aono Sinaga Rabuor monego bedni igole from Sagam kodhi Sinaga Mwalo mondo konyo jomwalo, and then odonje e gwenge mang'eny. Sinaga police team mabor kodwa. Malo ka ni konyo post moro mare kata mana e pi camp moro matin. Nyalo miyo dongruok ma Sagam ka nyabedo malo moingo kaka sani nitiere, nikech kumo kuma tindo go nitiere mang'eny. Dukni kwalo ke loro dhodi mar ohala yudo kod odjake. Area wakae chon kabisa ni pidho niang'. Ne wan gi jagari yala, wan gi jagari Lwanda ka. To gigo nodhi botho. Ni pidho niang' badano nomuko niang' odok mane pidho dumago ganda. Kora kwan kwanyado kata kambi moro ka. Kata mar niang', niang' timo maber ka. Sunflower timo maber ka. Koro ka jotendwa nyalo konyo gi kendo kata factory achiel ariyo ka. Wanyalo duoko chien timbe mag njore maricho richo. Nteno nyalo yudo kibarua koro timbe maricho ginyalo we. Yore ing'eni kata kolos ndara to yore moko madonjo maiye gi pok olos gi maber. Koro wakwaya kwaya ni mago kinyalo med losonwa to wanyalo konyore. Mana kamano Nyakwaramogi gi Kanye mwachopo godo e giko matielo makawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Ikidhi mabor medikete mane wang' jowi mari mar Ramogi nikech kae e majuma manyien bende duogo ni kod nono mar gweng' machielo. Oriti masani, nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Moko kuom jokanyo e sekta mar niang' e kaunti ma Migori dwaro mondo lalruok matut obedi ka pok ochak chenro mar chiwo kambi rego niang' mar Sony Sugar e yor Kodesa. Chenro mar deso kambino itimo e kinde ma tend Kenya Sugar Board singo mar kawo okang' kata singo okang' ma kamano biro konyo konyo kambino chung' motegno. George Juma nigi ler mathoth kowuok Migori. E kinde nyasi no masido chenro ma kambi mar Sony koro chano timo e kindiga mag 2014 nyaka 2019 ma bende ong'ere kaka strategic plan, weche ma otende kod deso kambi mar Sony ne omienjo. Government is here to make sure that whatever program we undertake is for the benefit of all of us in the sugar industry. Kada bed ni jakomno madul mang'wechego mag pur niang' ma ong'ere kaka Kenya Sugar Board Midusa Nicholas Gumbo wach deso kembe mag niang' mag piny owacho dhi medo bero kembego. Moko kuom jokanyo sekno mar niang' ma oting'o jopur to pod nitie kod penj mathoth malo duoko. Jagoro mar ruokno mar jopur niang' e kaunti ma Migori Argueng Sadongo wach ni pok oket gi ler ka otende kod chenro mar deso kambi mar Sony. Onge kaka wanyalo tamore releasing kik tim. Kechen gima sirikal nosekadho to nitiere issues ma nyaka ber clear. Achiel kuom gimoro no ber clear en to leasing ne idwa time kuom muda maromo nade. Do bed higa achiel koso higa ariyo koso higa 10 koso higa 20. To wan kaka farmers makone to wawacho ni ka leasing itimo to kik time more than 20 years. Wach mar leasing ni en wach malich ahinya ma stakeholders te gibed suppliers, gibed distributors, gibed jotich, gibed jopur, nyaka kel kanyakla. Wabed gi broad-based conversation. Nito wach leasing ni. Dang' otimre maber maromo nade mondo dhi mayom
maonge ng'amo hinyore in the process. Moko kuom penyo bende koro pod kelo wich bar en ni po ni kambini masoni koro desi jotije ma kambini masoni tijgi dhi bedo nade. Jakom mar Kenya Sugar Board Midusa Nicholas Gumbo wach ni onge jatich moro amora ma kembego madhi desi madhi to tije. No way wanyalo biro gi program mabiro hurt the sugarcane farmers. Wadwaro ni Sony Sugar to go back to where it was in the 70s and the 80s. This was a major stimulus for the economy of this area. That is what we anticipate. That is what we want to see. E kinde maten kambini masoni Sugar ka otele ko jeta tije mar kambini matin dima chano timo mathoth kaluwore kod gigo eko magiseketo negi time kin higa mag 2014 nyaka 2019. Jopur kwayo kambini mondo koro keto kenge maneno ni chudo ma jopur koro bedo makare. Late Maroma 2024-2029 by the 5th year onego bedni wa increase area under cane to over 635,000 tons of cane, which should be an increment of around 55%. Wan kaka jopur nitiere gigo mwageno mondo wayudi. Achiel kuomgi waparo ni kasoni otimo maber in terms of cane payment. Maendi dhi miyo jopur bero gi teko kendo gi thuolo mar kelo niang' mang'eny. Koro miyo wan gi mwadwa neno implementation mar this strategic plan ma obiro kawuono ni olose maber kendo time maber. George Juma, Ramogi TV, Migori. Powere kur manene ni Gabriel Wanyama jadak ma Nairobi obedo jaloch mar siling 250 piem mar Moshe na Shabiki Jet X. Wanyama mosebedo katugo Shabiki kukalo e mbui mar shabiki.com obedo jaloch mar 2 mar omenda makamano ma ichiwo juma ka juma. Piem ni bende chiwo thuolo mar loyo siling 50,000 odiechieng' kodiechieng' duto kokalo e mbui mar shabiki.com. Unaona ukiwa mtu wa Shabiki kuna promotion nayo ikosangi. Sasa vile niliona hii Jetex wakati na login na nikaingia nikasema acha niingie nijitume kwa hii. So ile tu mimi nika stake 50 bob by the way. Unaona 250 nili stake 50 bob na pia mazee imani pia mazee lazima kuwe na imani. So imani yangu pia nikashikilia hapo then nikashituliwa na the information. Kuna hiyo option ya 50,000 of which ni a daily winners na kuna 250,000 kai yenye mimi nimepata, hiyo ni weekly. Sasa wakati unaweza amua uchague kuwe mtu wa weekly ama mtu wa daily. Sasa mimi nilipata hiyo weekly. Mimi ni msanii, mimi wanachora, I do paintings, naishi tu hiyo life ya usanii. So hapo ndio nataka ni sikume hii pesa hapo inisaidie 1 2. Hiyo ingine nitajipanga nayo juu pia mimi niko na watu wangu, familia yangu nini. Dakika 51 bang' saa 3 mar otieno aneno Director Chingo Mwa wacho ni waneno Ramogi TV oimore kod Tina ayie kod gavana ma Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o kuom golo chik ne jokuny kuoyo jogo miyo inyalo buok ka odi oseleng'ore nikech tim mar kunyo kuoyo. Mano bende wach mowach ka kendo sir kod Bishop Petorono ma bende wacho ni asiro gavana kuom golo chik ne joma kunyo kuoyo buche to weyo buchego. Koro polis ka ok nyal penjo ni ka koro polis ok nyal mi kargi to lit nandi ni daro police department. Mano Father Peter Jwang'o Rono kantire Kisumu Onga City. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. In bende aneno ka bende jaro soja ng'isa ni neno ka weche nitiere maber ndi kendo okone Entiere State House mar Gor Mahia Nairobi. Sani wapango yiero jotelo manyien mag ofis mar Kogalo. Akwayo jo Kogalo ni watim campaigns gi kwe mondo wayier jotelo mabeyo obiro konyo Gor kendo nyiso jo Kogalo ni warom Nyayo Jumapil Mashemeji Dabi. Okay, mano osiep Dr. Raymond Omolo jaro soja 001 mowacho kamano. Kuom Solomon mar Kibuye
wacho ni winjo Ramogi TV malera ahinya kawuono mor mar winjo kaka nying mar Sagam mobiro agoero kamano Ramogi TV kuom kolonwa chenro kendo kelonwa chenro mar ng'e gwenge wa erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Brayo wuod Gem Nyawara wacho ni awuoro gope ma Kenya nitiere godo to malit en ni nyaka police rent otamo chulo. Naman musuma magi babagi Daudi Agutu kanjiri Moru Bay erokamano ahinya in bende kuom kete Ramogi TV. Ano ka indika engineer Koli Ipupa wacho ni piny Kenya mondo koro chak jipanga giwere kod pes mag wazungu. But erokamano amia neno news malera ahinya kantiere Juba e piny South Sudan. Amor watching live from Lower Karen waiting for wacho ni ng'e gwenge wa kuro serumo. Kevin Arucho neno weche manyien e yo makare entiero Limo Olympic Kibera. Tuned from Nairobi Geoffrey Sima Kawuonda erokamano ahinya. Kaso sirikal mar Kenya oseruombore piny dhoge ma pod tek 20 million igolo ne jadolo to 2 million mar rent mar police to oge tugo ng'eny Kenya ka. Mano Honorable Swale Mohamed Urka Bondo wacho kamano erokamano ahinya. Kokal Nick wacho ni Urka Nyasa watching from Kanyasa Ward Obore School erokamano pija jachuma bende Benta Charles kachoko Vitalis Oching Urgem Karareu jamta uda wasi konya kwa Osein duto tenen Ramogi TV Amos Wadipo bende entiere Kisumu kod familia ne Warianda Jack mfalme shujaa erokamano ahinya wacho ni hadi rent ya polisi ndiko Kiswahili question mark. Okay, no ka dakika en 54 bang' saa 3 nyaka Ramogi gina ka yuyo gi kanyo kaduogo pod an gi weche mamoko e yo imore ma kawuono. Kik dhi mabor. Today we are being flagged off and starting our 5-month journey. Around Africa. Yay! Hi. The dream they have to educate 50 for life inawezekana. We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials around Africa on motorcycle. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Neni rango okang' macham kod buya dongogo e seche ma itiyo kod kwiri nego buya. Kwiri nego buya moko timo ber mana kalore gi okang' ma buya odonge. Kolopa 300 OD huangamiza kwekwe na aina zote za nyasi kwenye shamba la mahindi kwa kiwango kidogo tu cha mililita 100 kwenye bomba la lita 20. Konga ndipo msimu huu. Tumia Kolopa, a product of Osho Chemical Industries Limited. For an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni koro wadonjo weche mag tuke kaka nasesingo ni riwruok matayo tuke mag adhula pacho ka Football Kenya Federation olero ni gin gi paro mar daro tuke mag Harambee Stars kowuok e alap Manyayo National Stadium nyaka alap ma Kasarani bang' johera mag adhula pong' mokalo kiewe tugo e kind tim mar Harambee Stars kod Gabon manobagi alap Manyayo.
Kowuoyo gi jofwambo jakom mar FKF Hussein Mohamed olero ni ji mapok ofweny ne onyiewo otiko mathoth kanyachiel kendo mono johera mag adhula mamoko yudo otiko mar donjo e tugono. Kata kamano tok nenore ni alap manyayo noting'o ji maromo 45,000 ne opong' thich. Hussein wacho ni mana johera 17,406 mane onyiewo otiko duto mane omiyo FKF omenda maromo milion 6.9. Worry of the president is the crowds that can come to Nyayo here and cause damage. But if we go to Kasarani today or tomorrow, you will even want to go there tomorrow and play at Harambee Stars there any match. So Kasarani is ready. And the president's concern is also our concern. We don't want to risk lives here. It's becoming smaller and smaller because the numbers were reduced from 35 to 22. So you see that big margin. Nyayo is not becoming small for Harambee Stars. It's also about time we adhered to certain safety and security protocols. This is important. If we don't do this, then we'll find ourselves in a situation where some of our facilities might not be usable again, and we don't want to get there. So I'd like to appeal on behalf of my team that if you truly love this game and you truly want to see Kenya flourish and you want to see Kenya prosper in football, help us. Please adhere to the safety and security protocols so that we can keep our families safe, we can keep our fans safe, we can keep our players safe, we can keep everybody safe. Kosore ni jakom komiti matayo chenro mag chano tuke mag CHAN Nicholas Musonye osimo klepe mag Gor Mahia gi AFC Leopards ni pone johera magi obiro ketho gimora mora kata bende bayo chupni gi kite alap manyayo. Klepe ariyogo ibiro kum kendo ok bitio gi club kata galabno kendo. Owacho magi kinde mane ochwalo chal mar pewe mapacho ka motelo ne bago tuke mag CHAN kod AFCON. Kasarani, we have full floodlights. The beach is excellent. The dressing rooms are excellent. What we are doing there, we want to finish it completely so that even if Harambee Stars is going to play there the next match, they will not have any issue. We want to ask Kenyans to have good manners so that if there is a match here, I don't want to mention the match. If there is a match here and a seat is destroyed, those two teams will not play again. Club mar Nairobi United omako thuolo mokwongo e chung mar timbe league mapiny mar National Super League kanyaka sani gimako thuolono gi points 48 bang' tugo tuke 23. Nairobi United loyo club mar darajani gogo gonde 4-1 e tukgi mogik. Kamano en loch margi mar 14. Club mar APS Bomet nitiere thuolo mar 2 point 1 tok Nairobi United ka klepego manyo thuolo mar donjo e league maduong' giko season ni. Klepe mawuok e gwenge ma Nyanza thembo e league kanyaka sani Mofa mogoyo tach e kaunti ma Homa Bay ema omako thuolo mar 6. Kisumu All Stars gi Migori Youth omako thuolo mar 14 kaka giluore no e kinde ma Muhoroni Youth mane odok e lum e season mokalo thembo e thuolo mar 17. Wadhi nyime nyakora mogi jaloch manyien ne ok obedo e kidienje mathoth e kinde matuke mag golf mag NCBA Junior Golf Foundation Tour ne odonjo tielo mar 4 mano bagi alap ma Windsor Golf and Country Club kata County Hotel buore Nairobi e kidienje mar nyithindo ma yawuoyi manitiere kinde higni 13-14 Amar Shah nomako motegno thuolo mare mokwongo kendo yudo loch ka loch mare ochwalo bedone e thuolo mokwongo. Sebastian Yongo kachiel gi Aidan Gashora nutige thuolo mar 2 kaka giluoreno. E chung mar jotugo Peter Gadhogo oidho nyaka e thuolo mar 2 motelo ne Aidan Gashora ka Kagame Handa nitiere e thuolo mar 5. Amel Amani nodhi nyime gi tugo maber e kidieny mar nyithindo manyiri ma higi nitiere kind 13-14 ka tielo mar Windsor noyudo points maromo 30. Captain mar club mar Chelsea Reece James obedo jatugo masulwe kinde ma tim mar England olo tim mar Latvia gonde 3-0 e tuke mag manyo tiko mar donjo e piem mar laro kumbe piny mangima e alap ma Wembley.
desperate to